Jaod jatend piny Ruto oyango ni ene wuoth mar neno ni oganda ahinya jopuonjre ma pachoka oyudo pi maler kendo dak e ngima makare. Mama Ruto ne wuoyo e skund Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori kama ne otelo e chenro mar kunyo pi mabiro konyo jopuonjre gi jogweng'. Jafwambo mar Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Kaka yorno mar neno ne gwenge ma pachoka oyudo pi maler, jaod jatend piny Ruto ne olimo skul ma Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori mar yawo chenro mag kunyo pi. Mama Ruto wacho ni ma en chenro ma gikete maino ni mar pi en gino ma ochuno e ngima dhano, gino ma itiyogo e tedo, keto ler kod tije mamoko, kendo ni onego bed ni pi yudore machiegni. Water is everything. Without water, we cannot cook the meals that we cook here for the children. Omedo ni ma en achiel kuom yore mag bero gwenge, ka imiyo gi gigo ma ochuno machalo pi, ahinya to e skunde, gino mabiro bero ngima jopuonjre, kendo miyo chenro mag somo bedo mayot. Trusting God that working with the national government and other partners that will be able to go to different parts of this nation to be able to help communities and especially schools so that they can have clean drinking water. And this is for our children, because when our children have good water that they drink, then we know that their health is good and they are able to study. Jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo, mane osiro Mama Ruto e nyasino, ochiwo puoch ne sirikal kuom paro gi lweny mar neno ni ler kod pi obed e kaunti ma Migori. Otiyo gi thuolono mar chiwo singo ni gibiro chung' motegno mar neno ni kaunti no siro tend William Ruto nyaka higa 2032. It is indeed very interesting because this week we are celebrating water, sanitation, and what you have done today by just the stroke of pressing that machine, you have laid the foundation of water, sanitation, because everything, food, diseases, and all the related issues can be addressed through water. Tokor kakore, jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri ochiwo geno mare ni Migori bende biro rieny mana kaka kauntis mamoko kaluwore ni kaunti no osebedo ka yulo. In the next few years, Migori County is going to compete with the other counties in this Republic of Kenya, because we feel that in the past many years, Migori County had been left behind. Chenro ni mar kunyo pi e kaunti ma Migori en mana achiel kende e wuoth maluorore pacho ka mangima kama biro tok tielo machielo mane otimore kaunti ma Makueni juma mokalo. Makofi mazuri. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Tendo bila olando loro moko kuom apeini e chuny boma ma Nairobi